sani. Okay, Anyanga. Now, Eddie, Senator Wachone, President of the trips manganya in Nyanza. Keno no chiwo promises machalo ndara and others. Kata kunde niam, fish landing sites gini. Nito pok moko poko timore. Ndio maana kake wacho. Development cow time. Kuro cow time sani endi. Bironi kuro in future bende. Wabedo in a position kaka development cow time. Tuwanya bedo kamanya ko mbaka nigi ko nyaka timango. Nyakatima. Kuro wanyisi ke chalo gimoki ng'eyo. Ke digina bede parliament igna par. Tikano nane committees medayo including my interior ma transport no. Nyaki ng'e ni gimose thiro wa Nyanza ka. And leaders ma Nyanza, including yourself, okia manyo kaka maendeleo gudo ne jopiny. Jokisicho eu, kata other areas bo eu. And this is the formula mara no mundiwinyi. Nyakubed in groups. Kudhi ka president, unjie bicha uche labria boro. Kudhi kambadi, jiangwene bicha uche labria boro. Tudugo ge chiemo no kutingo tuyo na jopiny. To unmarudo ane mundulithi ngata chiel de, tudugo nono. Ngata chiel de, tudugo nono. Ka ngata juwadhi kende tukindorach mejo moko. Kendo mose tuwe kata Migori and you know that very well. Koro mae momiyo porjo Nyanza buru bedo gi problems kabisa. Nikiki kia manyo gimoro, kagi ne group. Kidhi kata office of president sani, ino kaka jo northeastern ugbedo. Gini wabunge madhi auchiel te. Giwacho one thing. Giwege one voice. Wadoro gimoro mundo ter kanye, lodwa. Kata wadoro gimoro mundo ter kanye, ilugo nango, luak kata kia, ilugo nango, eluak. To giwuogi gino sana. Iwinja. Koro nyaku lock your styles kaka leaders ma Nyanza munungeni sami dwaro gimoro sirkal nyaki learn to the mi bede mesa chiel gi sirkal by the time president the mwalo Nyanza to teach nen lando gimoro to decide kanye mesa baluka. Koro delays mina ni wacho gote une mukelo gi kaka leaders kitiyo gi formula manyisi no gigo bro de ko chiwni dara ilo tija beach tisidugo in badika the following week tuunji madhi auchiel abiriyo aboro mijume ma kata Siaya kata ma Migori kata Homa Bay ubro wuogi gine lwetu. Man is my